Jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo kono wuoyo ni Kenya biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON 2027 tukego ma ibiro bagi kind pinje mag Uganda, Tanzania gi Kenya. Ruto nochiwo ler ma kama e kinde mane oromo gi jakom mar riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika Patrice Motsepe. Kenya kaachiel gi Uganda gi Tanzania geto bago tuke mag pinje Afrika ka gedo mag pewe e piny mar Uganda gi Tanzania sani oserumo. Bang' wuok par e kar jot ma jatend piny Motsepe nobedo gi romo makende gi komiti mar CAF kama nolere ni bang' timo limbe pewe adek migere pacho ka en gi geno ni Kenya biro timo ikruok margi makare e bago tuke mag chan higa manyien gi tuke mag pinje Afrika. I don't only speak for myself but for everybody who's in this room and on behalf of millions of Africans, not just Kenyans, but Africans throughout the continent, who you consistently make proud and represent the best of our continent and our people. We are now in the process of building Talanta Stadium, which is going to be a 60-seater stadium. We've been struggling what to do with that piece of land until you gave us the opportunity to host, and we found something to do with it. So we will now have a brand new stadium. We're trying to see how we can create the ecosystem around it, around roads and everything else. So you have helped us create jobs. You have helped us create many other things. Riwruok mar jofwamb weche tuke pacho ka SJK